Ka chenro mar ndiko joluto ombulu koro donjo e juma mar ariyo, moko kuom jotelo e kaunti ma Siaya kwayo rowere ahinya to tieng' mar Gen Z mondo owuog kar rombgi mar ndikruok kaka joluto ombulu mar bedo gi okumba manyalo kelo lokruok kendo miyo gi telo ma gidwaro kochopo yiero maduong' mabiro. Kotelnegi kod jalony e weche uchumi Zaki Masiro kod ja ohala Nico Ngor, jotelogo wacho ni mae kinde mar rowere koro owinjore obol piny koko e mbui kendo ndikore kaka joluto ombulu kapok thuolono olor. Magi biro e kinde ma IEBC oseyango ni mana ji 181 kende ema nyocha ndikore juma mokwongo e kaunti ma Siaya ka e Kenya mangima, to kwan mag jogo mosendikore gin 748 nyaka nyocha chenro no chakre. Ng'udhi marach kandara ok ber kuchiemo timre nade emiwuoyogo kandara dhi maber gimoro amora nitie ni wacho ni tire maber donge didoge dhi nuoye ng'ano kendo donge kuchiemo itimre nade eminuoyego ok gidhogi. Koro watimru ni jodalawa wawuoguru kar rombwa wadwa register uru ang'ono kura ombulu. Uwinjo wachno jodalawa, youths wetena, wawuoguru mondo wadwa timre nade wakaw uru ombulu. Kik wawachi ni wan telo ok miwa, kik wawachi ni wan tich ok miwa, kik wawachi ni wan ni telo nitie marach. To telo marachno ipake mna gi dhogi kata isiem na gi dhogi, lakini ok idwa kawo ombulu. Mondo ilok telo marach, kaw ombulu. Mondo confirm telo maber, kaw ombulu. Mondo iter ng'ati ma in idwaro, timri nade, kaw ombulu. It is so unfortunate ni Siaya County mzima ji 184 kende emose register as voters in the whole county. It's so unfortunate. Kora akwayo jowa, akwayo rowerni, akwayo minewa ni wawuog woko mondo wakaw ombulu. Jowa bende mantiere modak woko to gidwaro ni mondo gilos telo madala, gi contribute loso telo ma Siaya County. Akwayo ni mondo duog dala ka mondo wil ombulu obed madala ka. Rowere Gen Z akwayo